Sana kwa chama. Moko kuom jood bura ma mine owuok tung' mosuogi mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e weche motenore gi jongolo manolimo jalup jatend piny Kithure Kindiki. Kane giwuoyo e gweng' ma Matukwe kachung' od bura ma Kituku Masaba, jotelogo nowacho ni wuoyo mar Rigathi Gachagua ne en mar pogo oganda. Jotelogo nosiro lwedo sirikand Manywanda kendo kwayo oganda jo Kenya mondo obedi achiel kendo chiwo thuolo ne sirikal mondo ochop singo mane gichiwo ne jo Kenya. Jana nilisikia mtu mmoja akisema ya kwamba wale wazanii ambao waliitwa na naibu wa rais katika Karen, ati hawa watu ni watu wake. Hawa watoto wetu ambao wanaimba hapa ni watoto wa Jerusha ama ni watoto wa Kenya mzima? Ni watoto wa Jerusha ama ni watoto wa Kenya mzima? Usifikirie ati wewe uko na power, you are so powerless. Kwa hivyo hata ukiambia ati our artists wasiimbe, wasiende kudance pale, ati sijui watu wataenda, watu wataenda. Ni wewe.